Nyakoromogi iwacho ni yadha gowi en chudo to singo en gowi. Na singo mondo mi ibed koda chakruok nyaka giko kara ng'isi ni tielo mokwongo maro rameny piny odhiambo ma kawuono en weche manyien. Tielo mar ariyo en twak. An bende kora chulo gowi mane asingo kata koro achulo gop singo mana keto ni bed koda. An ka gi wendo mara ni mar jiwo magi to kod mathoth ahinya Nyakoromogi motenore gi twak mar jatend piny Kenya. Wadwa girore mondo iwinjane to gin ang'o gini ma owinjo bed ni piny owacho timo tinyalo tim geyo mane mar chopo lek mar piny. Nyinga en George Bati, wendo mara iluongo ni Job Wuor. Machiegni rameny menyo lony manyasani. Machiegni jaduong' Job Wuor kendo mos Nyakoromogi ajwang'e twak mar rameny piny Ramogi TV. Erokamano ahinya George kuom luonga kawuono ka mondo wawuo wago mbaka. Yes. Yeah. Job, lony manyasani en gima ji osebedo kawuoye. Ni wan gi lony manyasani, wan piny molony, wan gweng' molony, wan boma molony. Kata king'iyo bombe mopogore opogore, nitie kaka idwani mondo mi gibed rang'iny moro. Lony manyasani ni tiende en ang'o ahinya? Tiend lony manyasani en kelo technology, kelo technology mondo okony oganda, oro okony raia mondo gik moko timre yo maler. Yeah, yo maler maonge gik mogajre. Gik moko ket madhi yo maler to gimo yino ka solo suru or kata yudo ohala, loko ohala or kata yudo konyo nyithindo nyithindo ma apiny madwaro somo madwa dongre nyalo tiyogo yo mayot. Yes. All right. Jatend piny owuoyo ahinya kawuono e nyasi mar Jamhuri kendo wach maduong' ahinya en lony manyasani kata ICT. Yes. Wacho ni lony manyasani ni kogundhi kendo tiegi joma tindo to piny Kenya nyalo go okang' ahinya. Yes. Ang'o ma iparo kaka jalony manyasani momiyo jatend piny Kenya William Ruto koro neno ni lony manyasani ni ema nyalo kelo lokruok ne lek ma piny Kenya osebedo godo kuom higni chiegni 59 nyaka ne wayud loch kowuok e piny kata kowuok e lwet jowagunda? Gimomiyo jatend piny medo jiwo ahinya wach mag jo Kenya mondo okaw tich mar lony manyasani en oyawo piny nikech idiro kaka ne ji timo gik moko chon opogore kaka sani ji timo gik moko. Nikech biro ma internet oseyawo piny, nitie a lot of development, dongruok mosebedo maka idon ka lony masani osebedo to kata jok maonge tich kata jok mani gwenge kuchandego nyalo yudo kaka konyore, nyalo yudo ka somo. Kech kata ka chon kane idwa somo to nyaka idhi mana i mbalariany. But sani inyalo tiyo kod lony manyasani use online, internet tisoma. Kata ohala okochuno nyaka kata tije okochuno nyaka idhi mana kuma physically kuma tich nitie. Inyalo tiyo gi tijno kata kamera kama nitie kata mani ot. Yes. Wadang'iyo wach mar yore mag tudruok gi. Yes. Ma bende gin achiel kuom gik mariembo sani. Infrastructure kata gima miyo koro teko mar lony manyasani wuok ka chopo ne ng'at manitiere Alego kata manitiere Yimbo kata manitiere Muhuru Bay kata manitiere Chemelil kendo chopo ka pod otegno. Bende kaka piny owacho gi ka in gi lony in jalony e weche mag tudruok gi lony manyasani, bende piny owacho neno koseketo kata kembe ma ochung' ne magi machalo kaka kembe mag tudruok bende oseketo kenge mag neno ni teko mag lony manyasani obedo mano mongirore ma ok ni samoro onge samoro entie, nikech kopo ni chako gimoro to koro teko ni nyalo bedo kalal kamano taparo ni nyalo thiro kata mana dongruok ma samoro piny owacho geto mondo mi ochop ne jopiny. Piny owacho osetemo but ok osebedo ahinya nikech kata ka en gwenge to en mana within centers. Town centers but deep village gwenge to podi. Koro nego bedne piny owacho onego med kamago. Kawuono jatend piny Kenya tudo mana kamano to wach no rumo gi kanyo ma ok ni nitiere ng'at ma koro yoro ni
ni koro wacho ni bati nyaka bed ni ema ni diere ka koko owuo gi sirikal okel gika koko kal kuome koko ter ne jopiny japur sirikal japur yo machiel kachiel ipani gini bende nyalo timore machup maber ahinya gi kaka wan gi sani gi Kenya gi gwenge ma samoro jopur wuoke ma ng'ato mondo yud kata mana simu monyalo donjo godo e lony manyasani ok yot kaluwore gi yuto marwa bende en gima nyalo timore mayot ahinya to kopo ni ok onyal timore mayot ang'o gini madi inyis sirikal kaka jalony mondo mi ma otimre makare. Mokwongo en gima ber mondo okaw oti kod technology mondo omed kod tich obed mayot nikech tich technology kan nitie transparent transfer longo nango gdelu timore mawuyanga nitie transparency nikech tie jok ma igolo jok madiere mamedo nengo gima kodhi mbele medo malo koro ka en direct to ng'ap jok madiere bedo gol woko koro en direct kuom japur to duka minyewe gigo koro en gima ber the first place secondly mondo obed maber kabisa en ji mondo odwar mondo obed empowered omigi teko kaka ginyalo yudo nikech iyudo kaka maybe sim ng'ato kod sim machon moko kandego ma iluongo ne mulika yes koro nitie kaka gini lakini kata kan mulika to nitie inyalo gine sewe ma USSD code mondo gitudre kodo but ka jogo bedo empowered en gima ber ema nyalo konyo kabisa nikech nitie transparency gik moko itimo yo maler yes yo mane mi paro no nyalo bedo godo maber ahinya yo mar deal gi kata tudruok gi japur achiel kachiel koso biro chuno mondo jopur gi olos gima chalo kaka unji kata riwruok moro mabet duong' matin eka inyalo chwal ne gi yo makar kata tudruok nyalo bedo membership organization mag jopur. Ani pacha aneno ka ji nyalo riwre nikech riwruok e teko ka nyalo riwre to nitie kaka ka un kod teko to ng'en duol bende bedo motegno nikech timo gimoro achiel kende nitie mana nyalo mana dhi atua matin nyalo timo lakini ng'en kuriwre to nyalo gine maber iyudo kaka e gwengewa gima medo duoko piny nikech riwruok ji ok oriwre to koro bende kaka jopur nyalo riwre to gitimo gimoro maduong' maber dichiel to nyalo bedo maber yes koro kata gi approach gin kod gimiluongo ni bargaining power gin kod voice margi koro duong' pek moloyo kina ng'at achiel kendi yes okay yes yedong job wang'e ne technology ni e weche mag choko mag osuru nikech jatend piny ten onyiso ahinya ni piny owacho mare oketo maino e chopo dwaro mag dongruok mag jopiny to mana kokalo e choko kata e lony manyasani e choko mag osuru ka gima iwacho sami tiyo gi lony manyasani ni wadwa ni mondo wathir mibadhi ma bende iwacho ni transparency manie iye ni bende en adieri ni tiyo gi lony manyasani nigi nyalo atamalo 100 weche mag mibadhi. Yes, kaka an IT en gima support na gine tiyo gi lony manyasani nyalo tieko mibadhi but gima nyaka tim ni nyaka loopholes longona kuonde ma gik moko penya monego bed ni loro nikech ng'en nitie jok ma jonjore bende nitie igen the more imedo paro kiloso kod gima ber jonjore bende ng'en okoling gibende gi paro koro en gima ber nyalo technology tiyo gi lony manyasani nyalo geng'o mibadhi kabisa nikech okelo transparency across from ng'at machule nyaka jok machoke but jonjore ma nyaka tikodo nyaka geng yes mondo wagol gimiluongo loophole gin rode rode moko ma ng'ato jok ma pachi giricho nyalo donjogo bukwal ma koponi gimoko kodhi maber ahinya ni me weyo rode gima anyalo wacho ne igen IT en dongruok medore omedore but kaka na wacho ne igen sama iparo iloso gimo innovate iparo rieko moro tingen nga jonjore bende obendo paro nikech ng'en jonjore go bende gibe ng'amo ko bendo somo mana IT to obendo paro anyalo yudo loophole kama nadi koro loopholes go ema
idwa gengo koro kata irango solution mar technology gi to loop gine mag rodero doge medwa dino kabisa ibendi ipi sami lose ibedo ni kaka jaji paro baro ma janjore chanda go nyiso ne samilo so gini imbe nyaka ipar pat janjore ipar no onyalo kalo kamanadi chal ka ngama kigengo chiel mari mar dala ingere nyaka ipar ka weg kama tin kama to ngato nyalo donjo all right koro nyaka ipar bendi matut yes koro itemo dino rot mora mora ma janjore nyalo bet ni nyalo donjo godo yes okay koro sama adire jatend piny chiwo kata mana yore mag jiwo weche mag tiegruok waneno kaka wuon nitiere kweth mag ojende mano oseyudo tiegruok ma osidhnegi ogudo kata miwacho ni o graduate koro migi puoth kipak kendo nitiere moko ma bende wacho ni idhi tere mondo mi oyud tiegruok mag gundho gik moko miluongo ni innovation bende mbalariany mar Arizona samitimo magi jok ma wawacho ni jonjore gi ere kaka gin bende wadwa deal kodgi ere kaka piny owacho winjo bed ni deal gi jogi nikech weche mag data protection osebedo gima duong' ahinya e piny Kenya ni sama itiyo gi gimoro to nonro mag ji bende samoro ni ei gino to samoro inyalo yudo ka ng'ato oluchore ma otiyo gi nonro mag jogo e yo marach ma samoro okelo hinyruok ne ng'at mane oti gi nonro ne e yo marach kata okelo lal maduong' ahinya ne piny owacho ere kaka wada dino rodegi gin ang'o gini ma nyaka piny owacho tim e yo makende ahinya nyaka bed ni ipuonjo jogi yore mag yuto nikech king'iyo gima jatend piny wacho en ni oyawo pach oganda mondo mi gibed gi riekni mathoth mag yuto to ok wawinjo kowacho yo mar dino rode mag thiro joma nyalo luchore mondo mi odonje e gigi ere kaka ma nyalo kelo hinyruok ne piny e kinde ma imanyo ber ne piny mana kaka na wacho ne magin longo ne ethical hackers ya beach gitu gen joko jonjori ok nyal preempt ewan koro ngene koro sama koro yaki bendi gipar matut keto jok ma ilon jo experts ma security mondo din kodo ginego gik ma manya ma joma ko nyalo donjo go yes bende wan kod gima romo e Kenya ka king'iyo mos kaka jalony jok ma otimo security mag weche mag lony manyasani bende wan kod gimoromo manyalo rakore gi kwan mamalo mag ji makoro sani donje e wach mar timo tiegruok mag lony manyasani ahinya makoro samoro kata mana imiyo thuolo gi piny owacho gintie lakini ok ging'eny gintie to ok ging'eny koro mana en area ma iluongo ni cyber security is a big issue monego bed na focus bede focus bede mondo ji jok ma tiegore otiegre ok gitiegre mana yo moro maga gingana ber kende ging'iyo kata njore kuonde maricho gi mondo gik marach ogedo gine koro gintie lakini ok ging'eny yes ok ging'eny all right yes challenge mane maduong' ahinya ma sirikal samoro nyalo bedo godo e chopo dwaro mar keto gik moko te otimre kata thoth chenro mage otim kadonjele koluwo lony manyasani chenro nyalo bedo maber on kaka pang wache wabotimo ka iluongo nang'o wa promise wabotimo kama singo nyalo bedo ne watimo singo kagine abotimo ka problem biro ga kama koro dwan mondo koro time ka koro wacho implementation yes implementation matega koro ka sirikal gitimo gima ne gisingo to gini nyalo biro bedo maber biro succeed yes e weche mag technology gin ang'o gini miparo ni nyalo miyo sirikal pek ma inyalo kwano ni ma ka ok otim to sirikal dhi bedo gi pek ahinya chopo moko kuom gik ma gidwa ni mondo gitim yor lony manyasani gima duong' kaka pacha won tan ka gi yore mag mibadhi kodin kod ka sirkal nyalo ginene bira honest na tie mibadhi kama gina to yore gi wadin te kech ngene mibadhi ketho gi mang'eny kabisa kech kama tie inyalo bedo paro maber lakini ka mibadhi donje tingen ok nyal timo gigo ok nyal timo gik ma sirkal chano nyalo mondo otim kaka ne gisingo ji yes
Piny Kenya piem gi pinje ma samoro osedongore ahinya. Yes. Kendo yudo ka kuonde ma samoro ji dhi manyo tiegruok gin kuonde ma osedongore ma bende yudo ka lony margi gin lony ma osedhi malo. Samoro how ma piyo piyo chopo kama samoro jomoko osechope. Donge nyalo bedo gi both nikech joluo wacho ni jarikni jamuon nyoyo gi kuoyo. Chopo how mondo wadonje teknoloji ma piyo piyo kendo gi ng'wech mondo wahaw moko kuom gik ma samoro osetimore e pinje mamoko. Dong samoro nyalo miyo wabed gi rodegi miwacho gi mang'eny ma samoro nyalo miyo piny owacho ok wabe neno ber kaka oganda kopo ni ok oti gi lony makare. Yes, man en adier ne kwa gik moko kotim kolese no warikni. Alisa koro kaka for example gima jatend piny chako magine ma gine ma Hustler Fund. Yeah. Ka okete lakini ok giparo matut ahinya ting'en ok nyal succeed, but ka nitie paro moket ma dino kuonde ma ji nyalo gine kodo pesa go ting'en to bro succeed. Yeah. En gima ber lakini ka oket gine no orikni lose. Yeah, mok giparo na ere kaka wabro yudo pesa ni. Ere kaka lesen jomoko bende okawe to dhi kode yoro moro mogine are ka gine mag nikech ngato jedo na holo pesa lakini onge mocham. Yeah, di kuno mo sesa mang'eny ngato holo pesa. So the first thing nyathina pok ochamo ringo nyaka ne nyuole koro dhi nyiewo ringo. Then how? Jalo ko manade. Odedo ko pesa gi. Odedo ko pesa nade. Yes. Yeah. All right. Giwach mar Hustler Fund no. Yes. Un joma gundo weche mag lony manyasani gi kendo une jok ma iluongo ni experts kata mane software weche mag software. Software gin gik moko miketo ma noonge ti chuoge ma obedi monyalo riembo gimoro. Mung'eni gini kotudore gi macha to tudore gi macha to tero gini kama donge. Wach mar Hustler Fund ma onge agulu moro minyalo wach ni nyalo dhi tiyude en mana gima ringe kor yamo. Wacho ni en kamoro ka en kamoro ka kaka lony jolony manyasani kamoro ka ni en kanye. Kamoro ka en onyalo wacho no chal ka pesa. Kenyo pesa bende watiyo kod lakini kuma pesa no nitie en kure. Jungeni ya koponi in gi chochni moro matin. Yes. Tigocho ne kambi mara M-Pesa ma Safaricom. Yes. Ni awa atimo gimoro ka to chal ka gimoro nitiere deko moro. Nitiere jok migocho negi. Yes. To mara Hustler ni en kanye kaka un gi lony manyasani dire kani kamoro kani en kama nade. Koro apan kanyo pacha wona pan kanyo ma maybe nitie matin mane jogo koparo magin kecho nego ben nitie kech achela paro ne kane yawe jino ng'enji no bedo gi shida. Itemo nikech maybe kata pok ibeda kod go mag jomoko kandego lakini ituoni ne okifaulu. Koro nego be nitie agriculture fund, nitie customer service. Yeah. Koro okonego be nena nitie of course behind the technology nitie ji nyaka bedie. Onge technology ma work in isolation nyaka ji bedie. Yes. Koro I think ka udhi mbele apani maybe apani gibo bedo reviewed maybe kaka itiyo kode then the other structures boketie mondo obedi. Yeah. Piny Kenya ka weche mag chudo mag osara miluongo ni remuneration osebedo ga wach maduong' ahinya kinde ka kinde. Kendo miyo jomoko osedhi e ng'anyo to bendo osekelo tembe ne kata mana jok ma iparo ni gin jok ma joratiro. Jok ma koro idwani mondo mi ogundhi chenro mathoth ma samoro buru yiengore gomenda ma sirikal dwa tiyo gogi. Gin ponono ni samoro komigi samoro ng'eny mar omenda ma degiher mondo giyudi. Donge ma nyalo keto piny Kenya kamaracha ahinya to ma bende samoro nyalo miyo piny owacho bed gi omenda maduong' ma dhi e chudo mag jok ma ng'iyo weche mag lony mag nyasani gi. Aparo ne kaka jatend piny nowacho ne ma en phase mokwongo. Yeah. Koro nitie phases moko pod biro mbele. Gima nyalo wacho ne maybe jok ma maybe ok nyalo faulu maybe gidwaro pesa maduong' mogine maybe gibro be defense moro mogine mabiro bang'e. Yes. Sani waneno ka technology omiyo thoth chenro mag piny owacho chwalo. Yes. Kokalo e gimiluongo ni e-citizen. Ma paro ni samoro osekelo yot jomoko bende osekelo negi pek. Yo achiel kaluwore kod kaka ng'ato nyalo yudo lony manyasani gi kaka jomoko ok ni kode machiegni. Mar ariyo
nitie kata mana kit chenro mopogore opogore. Waneno ka nyamburko moko bende donjo miloso e lony manyasani. Nyiso ni nyamburko inyalo chaji kata pikipiki inyalo chaji to ringa maonge gi mauta. Ka wang'iyo ekonomi moyiengore kuom lony manyasani kende, does it en gima owinjo bed ni wakete geno marwa makoro sani ka wariembo chenro mag tero dongruok to wang'iyo mana ni nyaka bed lony manyasani koso kata mana lony machon gi bende nyaka ketie. Nitie ndalo moko ka ne weche mag fwambo gi keyo inyiso ni ok ochuno ni nyaka ibed gi otas moro ni ng'iye masin nikech mane lony manyasani to poni masin okelo wiye penjo nitiere kamano. Bende owinjo bed ni wang'iyo mana lony manyasani ni kende ni wadwa keto magi makaweyo chien gik mosebedo kwa tiyo godo mokalo. Jaka gik ma again technology and progress odhi matin osedo matin odhi matin ya koro ipacha ok ne nyaka ibed kod gimiluongo ni backup koro kata ka let's say ng'ato dwaro kata maybe passport of the e-citizen to oko faulu pod sirikal department matiyo mang'iyo wachno onego bed pod ng'ato nyalo dhi physically nikech maybe ginendo nyalo kata website site mi apply kodo nyalo bed no podho piny kata maybe 2 weeks or whatever. Ok ochuno ni ng'ato dwaro passport koro pod inyalo dhi physically to the ninio in mar ariyo mipenjo mar mtoka ma nyamburko masani ma bedo charged en a good thing and mane kaka world dhi onego bed ogine kicha because of the climate whatever onego bed kanye kwa dhi mondo wadhi but still mtokni ma sani podo okapar ka gibro wegi machiegni pod gibo to tiati kodgi up to gibo bedo phased out. Alright. Yes. Gina inya kum lony manyasani ere chandruok mokelo ne jok mondike tich nikech kum ranyisi kane computer donjo to thoth jomoko ne ng'ado mondo giwe kata tije nikech giwacho ni ang' na ti gi computer ta kiaye kaka technology medo dongo gi ji duto tema tiyo gi technology ok gin joma somo technology gi gin mana jok ma winjo ma wiya miluongo ni basics mag technology kata lony manyasani. Nitie ndalo moko mane Kenya kanye ainya gi jotije mamoko ma samoro timo tije ne lalo tich. Ok lalo tich. Ipuonje ano nego bed gino man skilling. Ipuonje kanyo koro ken let's say ka Elon Chon tino ngato ne ondike mana maybe let's say Coca-Cola or maybe komilose chupe. Iro ngato en tije ondike mana tije kwano bottles pile nwane motiyo ga ngendo onge kwano chupa kwano chupa pile kata okwanyo peke kwano peke kore tij peke manyaka ibo bedo board kore ngendo nini nego bene tij enrich yes koro onego beni puonje ang'o kendo nyalo timo wajno kel machine ma kwano ginegi koro nego beni koro maybe the excel gine irewo gi kose ka machine ose kwano in koro tiyo gimoro ma ilongo ni value adding koro yes luor ne nitie chon but idon with time jok mane luor ne nyalo loro tich nyalo lal idon gi reinvent themselves reinventing ogine biro ka go puonj gi omegi skills moko mondo wigi oyawre ko iran kuma ne wantie chema kami luokre okituoye yes ero kama na nya inyisa ni thuolo marwa mar wuok e studio kandi iware machiegni to ma ko kaneno karo mar lony ne donjonwa kendo watemo fuono gi kaka gitimore wang'iya ne ogandawa makaluo ogandawa mabende jomatindo kaka jalony weche mag tudruok lony manyasani ote mane ma in godo ne gin giwegi muwuok e chunyi kaka jalony to bende mang'iyo kama piny dhiye nikech sama wacho ni lony manyasani en gima dongore wuok ka dhi kacha ng'ato mede ng'at machielo bende medo jiriwo paro medo kamano ang'o minyalo nyiso jowa matindo nikech magi jok ma jatend piny Kenya nenore kama geta ahinya e chenro gi. Gima nyalo nyiso nyithi Ramogi matindo na technology gima masani technology ok wanyal avoid ok wanyal mondo wawe oko the moment man wawe ko to jomoko to kawe dhi kod mbele koro ng'en wan mabodok chien koro technology ka biro nego ben wa embrace wakawe wabende warwake mondo wati kode
problem osega bedo ni dona kata gilese ke sim ngato nikod sim maber kawo sim oketo mana gik moko ma konye onego bed ni tiyo kata ken Facebook no to maybe kata ipuro kata nyanya inyalo kata lando ni an japur nyanya anyalo ji biro nyiewo kata auso lewni aketo lepago i Facebook ji biro nyiewo through the Facebook kech inyalo yudo kata customer from mwa kata kuma bor nyiewo gikigo koro kik gini technology en mar iluongo nango passing waketo wandiki moko moko konyo moko dongre koro en gima onego wa embrace en gima sani nitie en gima nitie moko okonyalo we no dhi kamano the moment mabende wawe to jomoko to nitie nyithindo jomoko to dhi kodgi mbele oganda moko yudo ni gidhi kod mbele koro wan mabro dong chien then wabro ywak no wonwa nadi koro en gima onego warwak erokamano ahinya wendo wa Job Owuor kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kendo loso gi nyikwa Ramogi Jwang. Gima duong' ni wang'ado rieko kendo wang'eyo to piny owacho wuok kanye to dhi kanye. Ginango gini mwinjo bed ni timo. To ginango gini mabendo oganda wawinjo bed ni ng'eyo e weche mag lony manyasani. Nyakwa Ramogi erokamano kuom keto Ramogi TV rameny piny. Ne wamenyo mana moko kuom weche manowachi gi jatend piny Kenya e nyasi mar Jamhuri Day odiochieng' ma kawuono ahinya motenore gi kit lony manyasani. Kuom keto Ramogi TV poch gi pak waduogo kendo bang'e lo jogo mosiro chenro mar rameny piny eruokamano ahinya in bende Nyakwa Ramogi kuom keto wang'i. Nyinga en George Bati.